nigi pesa ne moro kiko idra idam to tigo nikech wang'eyo gima samoro jasiasa nyalo timo bank otiyo gi pesa mang'eny kodonje nikech ng'ato nyalo tiyo gi milion 50 kuom ranyisi kama nonjo beni tiyo gi milion 19 to en pesa mabiro goyo kwande en ni ere kaka duoko milion 50 mara kuom ranyisi. But ingeni mokwongo for the benefit of jogo ma neno Ramogi TV deber mondo walere mokwongo ni to gima kizungu dendo ni elections and campaign financing act kata bill ni anamo mineno koro IBC no goye chapa ni chik kemi tigo do sama ng'ato timo campaign gini enango king'iyo chien kacha ne bati higa mar 2002 opposition mane wacho ni Moi must go yote yanawezekana bila Moi nomboro ywa kane giwacho ni hawa Moi nitiyo gi pesa ma kore lach to nitiyo gi pesa sirikal mondo ne o disadvantage godo the opposition koro kana wayudo katiba manyien ma 2010 bati katiba ma 2010 kare 88 ang'wen kare koso ng'en tinde CBC gi gaja yes. 88 part 4 kare nochiwo ne IBC thuolo mar loso regulations minyal ng'enia ere kaka wanyalo dhi e yiero ma jasiasa kata political party kata weche mag referendum ng'ato kotiyo go omenda ma kore lach ma ohewo nyawadgi kaito koro idhi loko godo pach japiny. Tiji bill ni kata tiji sheria ni ne nango mondo ket level gimiluongo ni pap ma lwasi maber ma ka in gi sera maber ema japiny yieri ne to japiny ok yieri nikech ni go omenda ma kore lach. Bati kane wakadho katiba ma 2010 yes. Higa mar 2011 ne ntiere aput moro manolos matin manochuko chikni ting'eyo bunge kaka timore kaka iseneno ka ntiere sheria moro ma samoro ok dhi konyogi to gini noduogo obudhe bunge kacha ndalo mang'eny. Higa mar 2013 ema koro nolose ped chikni kaeto sama ne okadhe to wabunge noduogo bedo gi paro moro niya ni kik ti kode 2013 mondo koro ti kode 2017 kanochopo kendo wabunge ochako wacho ni gini wawe uru wabiro tiyo godo 2022 kendo wabunge ochako dagi ni gini rach kik wati uru gi gini ni ne IBC oko consult bunge mane manomiyo Katiba Institute gi jomoko adek nodhi e doho mbele hapa ni Justice Mrima to Justice Mrima nonyiso IBC gi bunge niya pend chik kare 88 kare ang'wen ai kanyo ok mi bunge thuolo ni nyaka petisha wach mar elections and financing bill ni mind ye en chik ma IBC emono beni loso kaito gi gazette kaka no sani ne gitime right. Koro ngini bati gini nokele mondo at least ka piem kodi to kik bed niya idhi bedo gi miluma mang'eny mar dhi kwalo pes jopiny kaka sani koro ko yieri ni mjumbe kata yieri ni minister to sami donjo office gimi kuongo ng'iyo ni atanyalo kwalo pesa marom nade mondo aket tenge ka chieng' yiero chopo to mondo koro adhi awil godo pach japiny right. But king'iyo in the wisdom of jok manoloso sheria ni ober chandruok ne en achiel kaka idwa time ing'eni sani endi koro giwacho ni kaka political parties ni nyaka koro sheria ni endi nyaka watim gigi within 6 months to general election to kendo kisitiye ke bang general election bati giwacho ni within 14 days ni nyaka mi IBC report ing'eni wan kaka political parties bati ing'eni sani endi wasikwa lombo jopiny kaka insani sebedo mana ka lombi niya yie donje duond bura mar National Liberal Party sama bire gweng'i kacha ne munda lombi ni donje duond bura mar National Liberal Party kama ne jagoro bati nyaka ng'ati gi fuel nyaka ng'ati gi omenda moko kapok dweche auchiel kanorom koro ing'eni kaka giwacho ni chakre dweche auchiel ka watimo general election tipenjore niya to kare jopiny ma wadhi lombogi watu kare wadhi timo gi nang'o okay. But ing'eni ji yiero korumoga nitiere weche moko no maya sama ichako ywak no mayi to IBC wacho niya ni nyaka ukel report maru kaka nutiyo gi pesa to wan wapenjore niya within these 14 days okoromore mondo walos weche moko machalo kaka dispute kech dispute bro wuok okay. Jomoko dhi wacho niya gino ok otimo yo makare to sechege kubinjo ka IBC pod chako wacho kendo niya ni ka en weche mag by election to ni kendo nyaka tim mano within 7 days koro ne waneno ka nitiere gaps moko mang'eny sana kaka political parties made ber ka duol mar IBC ne chiwo thuolo maber okay. En mana ni ng'eni bati sama ne jogi nodhi e doho to doho nomiyo gi chik ni mondo gilos regulations to operationalize akene wacho nang'o idho kete tim dwaro mar chike mar katiba yes. Ting'eni sama ne gitimo duol doho nonyiso IBC ni nono bende gitimo gimiluongo ni adequate and appropriate public participation
ogi moro miluongi tinyisi ni ani bati kore wasekele kar ka koro dienye sei. Yes. Koro mane gima ne gitimo sani. Ero nano kane gisegoye chapa. Chandruok mantiere gi bill ni maduong' kabisa. Ni to koro eri se wacho ni sani endi wadhiyo mondo wayaw account. Ti wacho ni sani ndika yaw account bati to nyaka yier ng'ama iluongo ni manager. Manager midhi yiero ni endi ema dhi manage account mari. To kadi ben ni jachung' tionge koda gi geno samoro no nya ajab mibadhi. Chikno bende yiene ni kaka bati jachung' los account no kin tine bidi nyiso jo IBC ka kitiyo gi pesa. Okay. Koro giwa gini rach godo makata ne gitemo wacho. Ni nitiere pinje moko ma oko. Ma samoro oseneno ni bati nyalo bedo ker mar piny Kenya. To gidwa ni mondo Omondi Koyoo obed ker mar piny Kenya. Koro ilo ka nitiere pinje moko ma oko mane chiwo pesa moro mochido kaito kodi golo jatend piny mane nitiere gi sani ni. Okay. Mano ber ok rach. To koro ipenjori niya in sani indi kiwacho ni idwa ni mondo ikonya. Ang'o miyo duol mar IBC wacho niya ni nyaka ikel pin mari nyaka inyisgi kama igole pesa. Ngin wan magi duto waneno niya idhi interfere gi miluongo ni privacy mar ng'ato. Okay. Nikech sami sekete chapa pin mar ng'ato inyiso nyaka account mare nyaka kama ogole pesa gi kama pesa owuoke. Nyiso ni ka nitiere ja ohala moro kaka let's say for example nitiere kambi moro madwa konyo ng'ato mondo obed mjumbe makasipul. En ratiro margi kaka corporate body mondo ine niya policies mabati ni godo kata policies Omondi Koyoo ni godo gin policies manyalo miyo kambi na ni endi ki nyalo nya kata nyalo create more job opportunities. To samise wacho ni kore digo gigi chapa ni kambi molos gi bati e makoro support Omondi Koyoo mokwongo idhi keto kambi no e okang' marach nikech idhi keto enmity kata idhi keto sigu moro e kind kambi ni gi jopiny. To nyiso ni kiny ka ng'at mani support cha okoyombo to koro kambi ni timo nade kambi ni koro nyalo lor. Koro chikegi gin gik ma well thought out. En mani IBC notemo kaso iye ahinya ne gitere ng'wech mane ogisumo pajo kini yo kaso iye nikech ok dwa ni winyru. Oneno ka ng'at manie kom Koyoo ng'ano samoro kata kiwacho ni ja ohala magi pesa ni ma samoro ni wuotho tieno kinindo to ng'acha nie kom samoro nitie yore moyudo godo pesa olali. IBC dwa ni mondo ketwe mondo kik ng'ani tigi pesa gi ahinya. But king'yo gik misomo kar ka gi wawach ni giwino ka giwacho ka ni presidential candidate kik tigi 4 billion. Badi jogi koko yawo bo pesa no 6.11 billion. Binge pesa no binge 6.1 billion kaka romo bati. Ineno ka sani formula mane gitiyo godo wadwa nigi wacho ni ne ging'iyo land mass yani lach mar piny gi kwan ji kato gi kwan mar ji. Koro kwan mar ji ne giwacho ni gitiyo gi 60% mar kwan mar oganda man kanyo. Kaito gichagi wacho ni 40% en mar lach mar piny. But we na wach ni kaka kama wuke kasipul. E kasipul kacha nyiso ni sani ndi wan gi 67,000 registered voters. Mano kalure gi register machielo cha. But mondi yud million 100 gi wiye mondi dhi timo kampen nyisa ni ji adi kawuono manyalo yudo million